Ramogi TV, Nairobi. Doho mamalo ma Mombasa oyudo achije adek kod keth mar nego ja ohala moro mane riko bandho pesane bang' fwenyo ni nowuonde ni dhi miye lemo mar apisa maduong' e kaunti ma Kilifi. Achije adekgo ma gin chwo 2 kod 100 iko ni nolombo ja ohalano mondo owuog Nairobi nyaka Kilifi kaeto ne gitere nyaka e bungu ma Lango Baya kama ne ginege kaeto giolo kuome acid mondo mi kik fwenye. Joja oko nigi ler mathoth. All the ingredients of the offense of murder were proved, and therefore I find that the 3 accused persons committed the offense of murder. En ng'eto mar bura mane okelo lit kod mori doho mamalo ma Mombasa bang' doho no yudo achije adek kod ketho mar nego ja ohala Isaac Kasim Jiro e bungu ma Lango Baya e kaunti ma Kilifi higni 8 mosekalo. Jang'ad bura e doho no Wendy Micheni olero ni neno mane ochwal e doho no oyango ni mosenindo ne onegi bang' chako bandho achich mokwongo Edlid Mandi Jilani mane oriko tie kaunti no ma Kilifi mikoni ne ochulo omenda mondo mi okonye yudo thuolo mar tiyo e kaunti no kaka apisa maduong' e bad migawo mar jotich mag piny owacho kata public service. And that the unlawful killing of Isaac Kasim Jiro was a natural and probable consequence of that common design, and each accused person bears equal criminal responsibility for the offense. Doho olero ni achijno ne olombo mosenindo Isaac wuok Nairobi nyaka Mombasa mondo mi gilosi wach makamano eka achije wetene Charo Karisa kod Makonde Rua ne jotere nyaka e bungu ma Lango Baya kuma nonro yango ni ne ode motho kaeto puk kuome acid kaka yor temo ruecho nonro. He was implicated in the evidence and in the confession by accused 2 and accused 3, who said that they picked him along the way, and he is the other one, third party, who was used or who participated in the strangulation of the deceased, while accused 2 was driving the vehicle. Kwayo mar achijego e lo kil margi Jared Magolo dwaro ni owegi thuolo kod bond ka girito kum margi ne kata kamano ogore e lwanda. It is my application that as we await for those reports requested by my colleagues, that you do extend bond even after conviction. I will not allow the application. I am going to cancel the bonds for accused 1 and accused 2 and also issue a warrant of arrest against accused 3. Doho ong'ado ni ogeng'negi e odang'enge nyaka tarik 30 dwe mar 9 kuma ibiro ng'adnegi twech. Iseche gogogo, anyuola mosenindo okoni gi mor gi ng'eto mar burano magikoni giserito kuom thuolo malach. He met his death, untimely death, under the heinous act of the murderers that were convicted today by Lady Justice Wendy Micheni. And we really appreciate the judiciary and Madam Justice for that. Also, I also appreciate the community for the support they have given us. Because from the day we've started this case, I think they are with us from the starting as a general. And also for the human right, Umuri. Tumeona justice kwa hii familia, we really appreciate judiciary, ingawa imechukua muda mrefu, familia kidogo wamepata restoration kuona kuwa wale watafungwa, itarudi tarehe 30 Septemba. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano nyakwa Ramogi kuom medo neno Ramogi TV wadhi e yueyo, to kapok adhi e yueyo kanyo we mondo akawe ote moko